matimore ka gi kacha. En yo manyien nyaka Ramogi Ajwang' ne nyithi sikul gichako mondo kendo kendo koro gidok e sikunde ma opogore opogore. Yepo mar sikunde timore odiochieng' ma kawuono wasinjo kacha e kaunti ma Kisii. Ang' wayudo thuolo bende mar winjo e kaunti mamoko ni gik moko dhi e yo machalo nade kotenore kod dok e sikul mag nyithi sikunde mopogore opogore gi jopuonje mago mayepo odiochieng' ma kawuono. Gik mathoth ma bende waluwo kendo watemo mana rango ni nyaka sani gitimore e yo machalo nade. Nyakwar Ramogi Jwang' Michael mathoth wabiro yudo mana e weche manyien ma bende wadhi bedo kanyo kwakeloni mag migago. Ka wachako gi mago bende mag mbaka oromo ma Joyce Oduor owuok kendo dhi tedo kacha kolosogi e yo makare saa 5 nyaka saa 6 wan kae mar keloni weche mamoko mapod nitiere koni achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Jwang' warangi mamoko bende maling'ling' matimore kuonde mopogore opogore. Okinyi ma kawuono weche mage ma omiyo pek? Wadwa ringo nyaka kadho wadhi nam chumbi ni gin gik mage ma timore. Nyakwar Ramogi Ajwang' kar kanyo ema koro ang' warango kanyo chal mar siasa.